Wachako gi rupiny wabedo kod twak kendo sebedo kodwa wagoyo ni erokamano. Nyaka sani koro kwachako chenro ni mar mbako romo wadagoyo mana mbaka kodi. Wadhi yudo thuolo bende mar wuok e studio achiel kachiel bende wadhi nyaka kama intiere kanye kor gweng'. Inya bedo ni in Siaya, in Migori, Homa Bay koso in Kisumu. Gik mathoth timore e kaunti ma Kisumu, mano moting'o nyaka Afri-Cities. Romo mar Afri-Cities mokelo pinje mathoth mawuoke mantiere Afrika kendo jotend pinje mamoko bende ne omoro odiochieng' manyoro kano yawa yanga kod jatend piny Kenya mano Uhuru Kenyatta. Odiochieng' ma kawuono odiochieng' mar ariyo mar romono mar Afri-Cities ma bende loso gik ma giwacho mathoth otenore kod dongruoge mag pinje ahinya bombe kod kembe mantiere piny kata mantiere Afrika. Kawarango pinyo mar Kenya kaunti ma Kisumu kembe dhi konyogi yo machalo nade. Mago bende paw siasa bende wang'e gigo manotimore jatend ODM kendo jating' bendera mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga ne otimo limbe ma apoya mano e kaunti no ma Kisumu e kar dak mahero masani biro nyalo boma no mahero ka ne oloso gi oganda ka ochwalo mana lek mare mar bedo jatend piny Kenya yiero ma idhi bage e thurka koromo dwe mar aboro igani. Jotelo mathoth bende ntiere kor gweng' ka giywago gik ma opogore ahinya okinyi ma kawuono wadarango gigo motenore kod yiero kod welo mabiro. Nyakora Mogi Ajwang' igani ahinya dwe mar abich ma wantiere ni mano dwe mar abich en dwe ma oketenge gi piny mangima mar rango kendo mar miyo pek weche makedo koda tuoche kata gigo mabiro paro madonjo kata gigo manyalo miyo pachi ok bedie yo moro makare. Mano gik ma wacho ni mental health kata jogo manyalo bedo ni dang' ni mag paro e kindegi wadarango jogo mosebedo koda achiedh nade bang' yiero kata welo ahinya bang' kao serem e yiero kata welo. Wadhi bedo kod josiasa mamoko wadhi turego e yor simu ahinya kanyalo koni wadhi ture kod jal manolaro koma od bura e kar chung' od bura mabondo mano Andiwo Obondo madhi bedo kodwa e yor simu okinyi ma kawuono. Odhi miyo wasigana ni e wuoth mare mar laro kom jaod bura mabondo ne ochakre yo machalo nade e kinde mane ok oyudo tiko maduond bura mar ODM weche ne odhi nade. Kamachielo wadhi bedo koda wendo e studio kae mabende osemolo mano Wycliffe Ngoti. Wycliffe Ngoti ne en jachung' duond bura mar ODM kane olaro lemo mar bedo MCA mane kar chung' ma Wang' Chieng' Ward kende en bende ne oremo koyudo tikono mar ODM. Ang'o konwa sigana mare kotenore kod rem makamano noyudo rem mane kaluwore kod koso yudo otiko maduond bura mar ODM machiegni ahinya Wycliffe. Nyakora Mogi Ajwang' gi jogi duto ng'ama nyalo miyo waparo maliwe weche mag hocho kendo ka jogi duto nigi paro ma opogore ahinya gigo mosebedo ka hinyo dhod chunygi nikech keto mwandu gi duto e piem kata ng'wech mar siasa nyalo miyo ibedo gi paro mathoth. Osiepe nyalo ringi, anyuola nyalo ringi, joma thoth manitiyogo nyalo kwedi kendo ji mathoth nyalo wacho ni ionge kod thuolo mar bedo e kom moramora e thurka. To gikawe yo machalo nade. Wantiere kod jalony e wechego mag rango ngima dhano kata ka wanyalo rango kaka pach dhano tiyo. Wantiere kod Lois Okelo machiegni. Erokamano. Lois dhi konyowa okinyi ma kawuono e chenro ni mar mbako romo mar nono kendo rango ni dang'ni mag paro machopo bang' welo gin mage. E gigo duto ma osebedo ka timore en mana mar rango ni watimo gigo duto mondo warangi ni ngimawa nitiere e yo makare. Nyaka sani Nyakora Mogi Ajwang' wada mana chako twak okinyi ma kawuono en mana mar winjo sigana welo gi nobede yo machalo nade. In bende nyalo tudri kodwa wantiere achiel kachiel e Facebook marwa mar Ramogi TV ma bende itudri kodwa SMS line marwa -2 3 ikonowa ni pachi en mane. Josiasa ka bang' ka gisere mok yudo kombe mane gidwaro onego gikaw yo mane mondo gidhi nyime kod ngimagi. Andiwo Obondo ang' wayudo e yor simu kendo ka waseyude ang' oyudwa e twak makama ma wantierego achiel kachiel.
e Ramogi TV. Ka koro ada chako mana gi Wycliffe Ngoti machiegni manya bedo thuolo ni mar ariyo kata mar biro e Ramogi TV, kata ka koro watudore sani nyalo mana miyo wasigana ni wasing'e kanyo ni laro kom mar MCA kanyo gi duond bura mar ODM. Weche no dhi nade ka temo mana rango gigi duto kaka ni ikori ma welo chopo ma orumo to sani ngimane nade? Erokamano kabisa, erokamano wadwa Cleophas, erokamano ne TV Ramogi kuom miya thuolo mar twak gi oganda mondo wawach kaka ne weche obedo. ODM nolosowa chenro mar welo ma be ne wadhi, to mokwongo wagone jatend party the Right Honorable Raila Amolo Odinga erokamano nikech notemo mang'eny ahinya, kata ka ywak koro osebedo nikech kinde duto te ka dhano dhi e piem nyaka bed jalo mayomo to be nitie jalo ma nyaka yie loch. Koro an nadhi e piem to nan gi paro ariyo. ODM kano osetieko weche mag yiero to nolanda nabedo namba 2. Mano ne ok onyiso ni wagik giko mar piny, to be ne wahore mana mos ni kwang'iyo ni kinde moro nitie kinde moro ma pod wabiro nyalo donje piem nieri. Omiyo ne ok okelo chochni mang'eny ahinya, nahora mang'eny kabisa. Yes. Orruok makamano kabiro, nitie gik mathoth ma iketo kanyo. Mano nyalo bedo nuting'o nyaka wechego mag omenda ka itiyo kodgi e yor mar wuok mari Nairobi kichomo dala, kae to bang'i duogo yudo ni otiko makamano ok iyudo. Pek mage man iyudo kata ka irango yor chung' mari, kirango wechego mag omenda, kata bedo kachiel kod anyuola mari? Iwacho adiera ahinya, kaka campaign mara nachake chon to natiyo gi omuom mathoth ahinya. Mathoth no nyabedo adi kama? Mano over 3 million. 3 million mano kalaro godo kom mar MCA wang' chieng' ward. Mano romb kwan be onyalo kalo kanyo nikech kinde mathoth nitie mane wandiko piny to samoro komiti moko ne weyo kaka miscellaneous. Lakini bang' yiero to ne wahore piny mang'eny ahinya, moloyo an gi dhako mariek ma japuonj ma wahore go mang'eny kabisa. Ong'isa ni koro wechegi nyaka water mos. Hika king'iyo chike mag pacho kaeri, hika pod nitie bracket miluongo ni youth, matiende ni pod an gi ndalo mamoko manyime kuno iro. To bende king'iyo siasa mathurwa kaeri, jalo moyomo bedo namba 2 ok en ga ni mane giko piny. Sani wan gi jatendwa Mama Martha Karua mosegwel madhi bedo jalup ker ma pacho kaeri. King'iyo yiero mokalo 2017 noyombe, lakini kuom mano apani rieko gi paro matut omiyo sani odhi yudo lemo malach ahinya. Mabe ka Nyasaye otelone to poth chieng' moro wanyalo po ka en ker ma pacho kaeri. Milion 3 kaka iwache, ok en omenda moro minyalo wacho ni inyalo wuok kae ka intie gwenge ma Kisumu, inyalo wacho ni wuok Kachok, iwuotho kichomo Nyamasare tinyalo kwanye yo Kasagam kanyo, flyover ma Kasagam kacha. En omenda mane bedo piny ka imanyo e yo moro ma inyalo wacho ni koro sani kikete tich mar manyo kom ma kamano. Nitiere rem manobiro koro, mano koro rem tok rem. Yes. Rem mane koro biro banka koro tiko ni koro iro ni yonge go. Ne gima ne winjo machalo nade? Pek mane kata ka madam ne pok obiro koni ni nitiere thuolo machielo? Pek maduong' mawabedo go kaka jachung' korka koraneno ni ne wacho ne joga kata supporters mameka ni bas koro wahore uru, gini chal ni wang' ni osebayowa, but we shall live to fight another day. Mano e pek manobedo, lakini be en erokamano ne oganda ma team ga mane an godo. The committee ne gin oganda ma joma machua. Kane ODM osebago yiero to jalendo olando kaka duoko ne nitie, momiwa namba 1 mar wang' chieng' ward ma en owadwa Victor Mondi Obuya, mong'ere gi nying mar Kolela. Mabe kinde gie asire mang'eny ahinya nikech en bende orawera. Asire mang'eny mondo odhi hotel ne oganda. Nyasaye omiye rieko mondo hotel ne oganda obi ochop go lek ne mane odwaro noiro. Mana kamano ka koro sani wacho ni koro idhi sire lwedo. Wala ni koro wakel jalony. Kapok wadhi gwenge ma Kajiado, ma gwenge ma Kajiado kanye ma
jatelo machielo ma bende nolaro kom mar od bura e sub county ma Bondo, mane kar chung od bura ma Bondo, Andiwo Bondo dhi miyo watwa kowuok e county no ma Kajiado kama entiere kasani ka odhi loso kodwa yor simu. Wada biro kuoma jaocho Lois, kineno kaka gigi te timore, wach makoro obire lela thuolo ma joute nitiere. Onya bedo jal ma dichuo ma jaode odhi laro kom moro to duogo to koyudo. Onyalo bedo jal ma mama ma koro ka jaode wuok oko ni dhi laro kom koduogo e ot tikawe yo machalo nade. Iwinjo sigana ma koro Wycliffe nitiere go kaka ne okawe ka weche mag welo mag ODM osedhi kaka nobedo mabende nokoyudo tiko no mar ODM. Ji makamagi koduogo e ot, jotelo makamagi koduogo e ot okawgi e yo machalo nade mondo kik gine ni gin mana kendgi kata bang' rem. Erokamano Cleopas, mokwongo adwa miyo jogo duto manochoko chir mochung'. Iwinjo kowach ni en omenda makore lach to bende en tich ma seche moko nindo tin kech awuok e dala mar siasa kendo naneno gigi kata kapod watindo. The Honorable First Women MP, the Grace Onyango, koro bet ang'eyo kaka siasa no ringo, koro emomiyo pochgi pak ni jogo manochoko chir mochung'. To wach ma Wycliffe omulo motegno ahinya en ni sama ng'ato obed mama, obed baba, obed ng'ata modwa chung' kata modwa donjo e paw siasa, to onego bedie ni jomosire kata jogo motudogo paro obedie jogo ma gin kode matut kendo gitudre kode matut ahinya ma ok ginyal ringe kapo ni weche ok odhi maber. Nikech kanyo ema chakruok mar achiedh nadi wuokiga. Nikech nitie jomoko ma kata min ot kata wuon pargi ok noyie, ok giribre paro ni mondo odhi ochung' e kama odwarono. Koro omiyo yot ahinya mondo ng'ato koduogo to yud ka koro onge ng'ama sire kata obed ni olalo otiko manodwarono. Omiyo aneno ka gima chando ji ahinya e weche mitimo kata obed wach piem to en nikech kani chako to dware ni mondo bedie tudruok matut. To aparo ni e mbele kanyo Cleophas bro bede ni nitie nyaka tim mar joma timo hocho mondo obedie kod ng'ato manyalo jiwi kendo mi chir. To bende odwaro bende ng'at moro ma bende nyaka lamoni e yo moro makende nikech okoyot. Chutho tadiera okoyot. Iwacho wach machielo bende ma jok moko makawe mane yo moro mayot. Wycliffe kinyalo mana leronwa e tim mari marango ni yudo kom no mar wang' chieng' wuoda mano mantiere Karachuonyo Homa Bay County. Ni nitiere ng'at moro mane nyabedo kacha ni kisetieko nitie therapy moro ma iyudo ma nyalo wacho kacha ni iwuok e pap obedo mager idhi yudo jokolela komako piny kumoro to koro joko wacho ni koro wadarakore kodi kiduogo ot kata kibede e romo moro. Nitie joko mane nitie kaka Lois kama manyalo bedo ni ne konyi gi weche mag hocho koso in kiwuok to mana dhan dichuo ichopo mane ot ka giyanyi tindi mana kacha cha ayo to nokiywagi gin mana kamago. Nitie oganda mane watiyo godo ma gin joma experienced mane gin jodongo. Jodongo gie kinde duto kane wa kwath koso wadwar to wabedo piny to wago postmortem ni to ni wawuotho nang'o. Gine mane wajiwre kodgi. Giwacho ni bwana ka to chal ni weche ne rach koso ka no da bawa gi kite. To pod gijiwa ni kiny wadoguru kanyo ero mondo walos gima ne chal madwa bedo marach. Jodongo na an godo to jo kanisa bende an kodgi ka ne gilemonwa kinde duto mwawae wechegi kata kapok wawuok ni wadhi oko wuoyo goganda ne iketwa e lwet Nyasaye. Koro chirno ema ne tayo wa kinde duto. Mane mano tayo kata kane rem ne biro mana ko otau gi teko Jehova. Kabisa. Mane kaka Wycliffe ngoti kono kanya koro moke jwa wadhi nyaka e kaunti ma Kajiado kama koro jatelo machielo mane ochung' kalaro kom mar jaod bura sub county ma Bondo mano Andiwo Bondo
damiyowa pache sigana ne nitiere nade nobedo nade kinyalo yudo achiel kachiel miwa mana sigana ni kane ikori ne yiero kata welo maduong' bura mar ODM niketo ikruok machalo nade kata mar neno ni kinde gi duto ibedo gi paro motegno ka nirakori kod jogo mane nitiere ng'wech mar bedo jaod bura ma kar chung' bura ma Bondo kenyalo yudo ka en Kajiado. Kamana ina kiyofa ya paro ni kapok awacho kaka ne waikore kata kaka kuro wase bedo kwa manage weche manyo betie bang' yiero no ta paro ni kiyie na to mdakawe daka chiel kende mdawache kama weche nikech weche mabondo pudo moko adwa na wache mdawache chiel kende ni kuom adiera yiero mar ODM mabondo kama Nyanza ng'enyne ok nodhi maber Bondo ahinya kaka kama ne antie ok nodhi maber kabisa ma king'iyo mos inwang'o ni nitie jachung' matiyo sani nene omi thuolo mar yiero joma ne gichung' ne yiero jachung' achiel matiyo ni kende mane diere ka ding' ofisa mane pati ooro engage go kende magipango kende gi giwegi kaka gidwaro program tablet mane pati obirogo kendo bende ne en gi tablet ne mane osepango earlier magiyudo kaka gimanipulate yiero mok nodhi kare to gima duong' ahinya kendo ni jachung' achiel noyudo thuolo ma en ako nopango ni to candidate makama nwang'o percentage makama candidate makama yudo percentage makama mondo mi make sure ni at the end of the day en ema koro odhi owuok nolandi noyombo to bagi duto gima dwa kwa jokanyanam yiero gik mane oketho yiero mar ODM ma Nyanza kata Mathurwa ok wanyal blame irregularities gi kuom jakom blame nyaka dhiadhia squarely on board motelne gi jakom maduong' mamalo ma Catherine Muma to gi kaka marwa Masiaya mane waluongo ni Nyar Masai mane okelo mbuchung' no yiero gine mane giyie ne cartel kata jogo ma bende nochocho yiero mondo donjie e kinde jopiny to gi party moketho weche kabisa gima dwan chaka medie andiwo ni kinyalo yudo achiel kachiel wada mana ringo kendo watem wanon gigo duto ma osebedo katimore miwa mana pachi ka magi te osebedo kowuok nikech ka sani waloso wantiere kod jalony wechego mag somo paro kod jaocho e studio inyalo mana konowa ni nyaka sani inyalo bedo ni intiere kod lit moro gi duond bura mar ODM kata lit moro ma pod omako chunyi kod pachi kotenore kod welo makamagi to ka sani kaka irange bende nitie thuolo mar dok to kata kok idok ikawo chenro no duto mar bedo kod paro mang'eny ere kaka itemo tari ni wuon ya gima paro ni nado na wachi sani maduong' ahinya Cleophas ni okineka sama ng'ato donjo e yiero mana kaka winjo ka jahocho wacho ibet piny gosiepeni ibet piny gi familia mari ibet piny gi jogo madwa konyi kata jogo ma kod ipango go ni dwa ni mondo umi support mondo idhi e yiero koro jogo kisebedo go piny to nyaka utim kodgi ma winjore family level kaka natimo mara mawinjore gi family mara awinjore gi jaoda anyiso nyithinda anyiso nyaka jonyuolna anyiso koda joma ni machiegni koda madhi anyiso osiepena manwa winjore mato koro gima koro inyalo dhiye to nawawuok kwang'eyo ni samdhi miluongo ni samdhi e lweny kaka koro ilani to nyaka ing'e ni tang'o materi e manyo kom od bura kata ang'o materi e manyo kom MCA inwang'o ni kaka nawuok nikech nadwaro mondo ayud yo moro manyalo medo go timo service ne jopiny adwa yudo yo moro manyalo medo loso go yore ma field ni ok dhi maber ahinya e Kenya kata mana Bondo wa kendo adwaro mondo ayud yo moro manyalo donjo e sirikal mondo alos chike kata sera moko manyalo konyo jopiny kidhi gi intention ma clear ni mag gik moteri e siasa inyalo nwang'o ni samoro kokiyude to ok inyal bedo gi buok maduong' ahinya nikech iyudo ni nitie jomoko wadhi e siasa ka nigi intention samoro mar ohala pesa to watiyogo mang'eny makata an kang'iyo mos to pesa matiyogo Bondo kanalaro komni ok tin ni milion 10 nikech campaign kuom higni 3 to king'iyo kamano nipani idhi ni ja ohala maniparo ni samoro kidhi tero pesa ilano ibiro yudo kaka idhi loso go pesa to mano nyaka koro chand chunyi to gima duong' ahinya ni sami donjo e siasa kaka koro nyalo donjo ni idonj king'eyo ni inyalo yombo kata inyalo yombi samoro inyalo goni kura kaka nokonwa kura Bondo maber nogona kura Bondo maber nitie wakoche mag siasa machocho ratiro mar oganda
kendo nitie samoro iyudo ni samoro thuolo ok oyude kakoro sani wan gi geno ni marwa mabondo koro dok e lwet party biro loso mondo mi wayud thuolo ma wanyalo ng'ego e piny chung' mabondo en ng'a gima duong' ahinya motivation maduong' ahinya ma an go mi an nie gina recover e piny nang'iyo ni sani kama koro Kenya nitie kama koro Nyanza nitie kama koro Jobondo nitie gi Siaya wan gi apiga price malo mwamanyo mar Raila Odinga molo kom mabondo mane walabcha an gima nyati kora duga awachna wawene party los kom mabondo na wan wapangi kaka wanyalo konyo Raila nikech ne tulo kende ma wan kaka joluo kaka jo Kenya kaka jo Nyanza wanyalo miyo Raila thuolo mar bedo president ma Kenya mondo orie weche mathoth machalo jo Kenya kora pan ma to me my big motivation ni an ganada thuolo manyalo dhi kaka sani gima koro watimo sani no wang'iyo moro ma awadwaro mondo ka party otii kod mabondo no piyo to an wang'iyo moro manyalo konyo go party mondo Raila no kora ni dwaro Kenya mangima sani ga IBC king'iyo Musclepas wan gi registered voters ochom na 20 million mondo Raila yom president mwa dwaro ni nyakubede gi gimoro milion 10 to nyaka wachake mna gi dala koro mane gima motivation na mduong' ahinya dwaro mondo ayud thuolo koro bang' gik modong' mane okethre mag yiero kata mag party machando wabro loso bang' yiero but wayude gi moro mwanyalo chako go campaign mondo party level turnout ema gi determine yiero mwadhiye mar August 9 wuok mar jomolo akwayo ni kata koponi noyie ne yiero chake kaka moro machak ni Bondo kik wakun ikoro wakun gi party koro wakun gi wach Raila owuok ka oko mondo walos gi jowa owuok oko kura walos piny kaka wan Siaya wadwaro mondo party mar ODM wakony gi manyo kura mar gavana mana kamano owacho weche motegno mokwongo ojiwo kama ne wawacho ni kidonje e paw siasa kata kilaro gik moko kachalo mag komgi to iwinjori kod familia pani Wycliffe bende owache koro sama iwinjori gi familia ni to joma siri kata joma teni bedo mayot momiyo kata kaponi en omenda me idwa tiyogo tinyalo yudo jok moko ma bende siri jomoko bende jiwi jomoko bende nyalo nwang'o kaka gikonyi e yo mar tiyo kod pesa kendo owacho wach machielo ma en wach manyalo kawo kaka kuku mar wach ma ka ng'ato odhi e piem mar siasa tayo dhi orem ni ibedo kod geno ni inyalo dhi kata ok inyal dhi otiko nyalo bai kata inyalo yudo otiko ai mar ariyo kisungu luonge ni survivors mission ibedo gi gimoro ni kaponi adhi ma ane ma yudo otiko nikech en piem to abro timo ang'o ne oganda na kata telo ni abro timo kod yango to kapo ni ok ayudo tiko ni apa ni Wycliffe okete be maler taneno ka jaduong' Andiwo bende okete maler ni ka arem tatimo nang'o ka ok achopi okang' mane dwaro kech awinjo ka Wycliffe wacho ni koro siro ng'atno moyudo tiko kech obedo namba 2 koro siro namba 1 nikech en pod en rawera ong'eyo ni thuolo pod nitie malach mano e gima peke moloyo sasa ma ng'ato dhi e piem moro minyalo yudo tiko to ok inyal yudo tiko ing'iyo ni anyalo yude to ok anyal yude to kok ayude to atimo nang'o osiro emomi apani mane momiyo en gi kwe kendo wang'e ler kaka wang'e ler kendo nikech ong'eyo ni koro ka an namba 2 to namba 1 ni nyaka koro asire tasire nikech ang'eyo ni an pod an gi thuolo malach pod an rawera anyalo dok kendo jatelo bwana Andiwo to wacho ni geno ne en ni koro kom mabondo ni tin mae en odiochieng' en thuolo makende mondo gisir wach e kom mamalo koro ber ka ng'ato bedo gi saba mare mani kayudo tabro timo kama kok ayudo tabro timo kama kech kionge gi mar ni kok iyudo tibro timo kama to achiedh nadi donja mane sano nikech pach dhano en gima aluongo wawach ni delicate e pach dhano en gima mondo achiedh nadi odonjie en gima tin kech lal Cleopas katilalo mna sachi maber mitweyo no tiyudo ka nyaka pachi chandre
to koro ne gima duong' kama kilalo dong ing'e ni pachi nyalo chandore malach ahinya. Kata gima tin, kata kalam moro migeno minyiewo pesa ni emilalo tinyalo yudo ka thuolo no iyudo ka sasa mineno kalam ng'ato to ing'iye ochal gi mara to omiyo ka en siasa ka to sasa mineno ng'ama nulerogo jatelo manulerogo to nyaka gini bi wiyi to kaponi okin kod kaka nidwa timo kaponi irem tinwang'o ka ibedo kod chuny lit tibedo kod achiedh nade ta ae gimoro kendo maneno kendo mang'eyo nikech en gima waneno e jok makati piem mora mora kato bed ja sport kato bed gima chalo kama nikech ajatimo ga hocho mag weche sports kata mag teams to inwang'o ka yuagruok yuagang'e bedo ga kendo yuagang'e no mwaluongo ni regret gi kisungu inyalo nwang'o ka ng'ato chako ng'iyo weche mane owachne jok mane pinge jomoko nitie ba sasa midhi lero nyaka nitie ng'at makoni ok apar ka gini nyalo yude ti inwang'o ka koro pachi chako paro ni ng'ane nowacho na gini mitaka ene manong'iyo na piny koso ene oduo na pi to gik makamagi katimore ka paro makamago osechako donjo ni kata in Wycliffe kineno ka gik makamagi biro kendo ichako dok chien ichako wacho ni ng'ane nokona ni kadhi kacha ok adhi chuoyo kendo kacha onge thuolo mar yudo kom makamano ka iserem be osiepe nitiere osiepe maringo anyuola weyi nitie jok makwedi kaluwore gi rem mari be iseromo gi jok machalo kamano mane sigani gi jogo mane siri manyaka sani pod onge kodi? Erokamano ahinya. Osiepe mane an godo to kinde machal kamagi anyalo wacho ni pod gintie mak mana achiel ariyo kuomgi ibiro nwang'o ka pod mi weche ma iye rach ahinya. Ng'isi ni bwana Wycliffe Ngoti ne wawacho ni kom ni ok inyal yude to koro winjo weche gi ekie samo abelago isayudo wach makamaga yudo kabisa. Osiepe ga mane watiyo go South Sudan osiep na moro maduong' no Dongo Nyangulo ma wach makwarumo kode mesa mano wach mosiko paroni mak man the bigger percentage mag osiepe wa mamoko gi ekie ginto gisigi wacho ni bwana nitiyo matek kindi chopo kama ber ahinya bedo namba 2 mano ken tich mayot ahinya iyudo osiepe mathoth makoro siri to nitie mana achiel kata ariyo mamiyi weche machalo kamagi magi jok manyalo nego chunyi kendo matindo miwacho ni romogo kanyo miluongo nyinge gi moko mokiluongogo jogi miromogo to nego chunyi kendo ka iromo kiwuok kanyo ok en ga ji mathoth masiri waseyudo weche mathoth kata Lois kinyalo miyo pachi bende kanyo nitie jogo makawo ngimagi giwegi kaluwore ni girem yudo gima ne gidwaro to ahinya weche gi mag siasa bende donjo ahinya yudo ka ng'ato donjo e paro matut makoro wacho ni gik makamagi osetimore ok ane kan gi thuolo mar sudo osiepe matin minyalo neno tin gi ginya bedo ni gine jok moko manyami wach kata in sani ok iwuogi dog dala nikech jok makamagi nitiere kacha to gisechiwo paro makamagi ne oganda be isebedo kodgi piny ma ikonogi ni gik ma uwacho gi ok gin gik moko ma ahero koso nego bed ni tiyo kodgi machalo nade kata Lois alafu aduogo giri ing'eyo ni sama ji dhi e laro gimoro to nitie jog ng'ane gi jog ng'ane to mondo mi ng'ane olo mondo mi ng'at achiel olo ing'e ni en nyaka ti gi propaganda mang'eny kendo inwang'o ka weche miwacho e tim ka tim ichuogo tim machielo cha kendo ng'ato nyalo wacho wach ma kata kuromo to bende seche moko inyalo penjri ni to Cleophas ni ihango na malich kamano nang'o nikech mano e kit siasa mano e kit kaka siasa ringo to iwacho wach mangima ni ka chuny ng'ato ok otegno nikech pach dhano en gima ka gimoro dhi ochuowe mogolo genone mogolo morne mogolo gimo tekre mar parone to ngimane onyalo kawo e sama yot ahinya omiyo gima ng'eyo mapani omul kata mane sani gi jochung' ariyogi gi joma notemo ariyogi en ni nyaka ng'ato tem ahinya mondo ng'e gimomiyo odhi laro wach kom mar siasa ahinya kata ka en tugo odhi lare nikech ang'o
nikech kapo ni odhi ni en kokoyudo to onge yo machielo tinwang'o ka gino koreme to geno ni ruma dichiel tae inwang'o ka kata ng'ama dhi lare ka en kod gimwa nyalo luongo ni selfish ambition nikech en kod paro ma ok ler ok odhi nodhi tiyo ne jopiny aching' odhi nikech odwaro gimoro modhi nwang' kata mwandu ne moro kata yeko moro tinwang'o ka bende ok obi tiyo kod jopiny maber ahinya koro joma brosire gin mana jok ma ole to jo aole gi ema kapo ni ok ng'ato yudo kom tiyudo ka jaole ni oringo kendo ringa kaka sadhi oweyi to kochako kocha to nyalo kata mana golo weche moko maling'ling mane untiere go to ochako kata mna wacho eminwang'o ka seche moko kata ng'ato omiyo jomoko andiwo to koro giwuotho ka giwacho ni be onge to iwacho gik maling'ling moko ma omi jogi mondo dhi owachi to ka chunyi ok otegno ionge gi jomasiri familia ni ionge gi tim moro motegno masiri kaka nowacho ni jodongo go to in ng'at achiel dhano en ng'ama pache paro ni Cleopas ok en kidi paro dhano en gima wach kende gi tim gi gik moneno gi gimogolo motiyogo to gi gimolalo nyalo miyo olokre seche matin gigi te duokna mana Wycliffe ji ariyo kende kata ji ariyo ema nyalo bedo ni kone wach ni norem to en gimoro mane gineno ni ok odhi yombo to nitie ji mathoth mapod ni kode ji ariyo gi nigi ting' mane kata gikawo gidonje pach dhano e yo mane nikech Wycliffe nyalo wacho ni gima ji ariyo to ji ariyo nyalo miye paro mang'eny makata mowachi kata ji 100 man go ka maka ok jok moko ing'eni Cleopas dhano nokochwe mondo obed gi chandruok kata pach dhano ok nochwe mondo okali gik matek koro kata obed mana ni ji 100 wachi maber to ng'at achiel kende ma wachi marachno nyaka tung pachi to gima duong' moloyo en ni ikwongo iwachega kaka e dho johocho ni ng'ata mowacho ni wach to ng'eni wachno en mare wachno ok en mari wachno en mare nikech mano pache nikech ok ong'eyo gima nie iyi to owacho kaka pache koro ikawo wachno ti dholuwacho ni inyamo wachno ta ineno kinyalo muonye kata kinyalo ng'udhe to kise nyame minwang'o ka nitie gimoro minyalo tiyogo to ikawo mano titiyogo to chieng' moro ichako itimo maber nikech seche moko ng'ama chudhi ni nitie weakness ni moro ma en oneno to en ye kocha to wache ayanga mondo mi ogoigo koro kapo ni dhi yudo ka gimo wachono nitie kamoro minyalo loso tidhi loso next time to koro ibedo motegno moloyo kanyo kamano Wycliffe bisero kod wada dhi bende ka jado watudre kod jatelo mantiere e simu inyalo mana miyo wapachi kotenre gi mano ji ariyo gi kata ji matin ma isebedo kiwinjo pachgi be iseloso kodgi ka gin jok minyalo losogo mondo gilok mana pachgi kata gima gikoni be itemo matek mondo iloki gino misebedo kitimo aparo ni joma chal kamago iko gin joma nitie to jogi ok inyal kawo thuolo mondo iwachgo ni gilok pachgi en mana inyalo kawo wachno e mbaka nikech samineno mwachako siasa cha to joma wapim godo gin gi weche matut kata propaganda wach migero ma kidhi winjo kata chike iti ka jogi wacho ilaru kata samuru romo e podium wach ma opponent wacho nyalo bedo wach ma kata ine pok iwinjo to igo e yo moro motegno kabisa en odwaro mana chuny maber ma ng'enyne dwaro ni in wil gi weche miwacho ni kinde duto wach mowach ni kawuono nego bed ni en olal nitie jatelo manowacho ni siasa okete lungs ka iri siasa iketa sami winje no iwinje to kalo kamano ero nikech kata king'iyo jotendwa ariyo madwaro kom ker ma pacho ka iri nitie weche makech ma gibayo ga iye kanyo ero to weche gi eki ok mon gidhi nyime kata dichiel kinwang'o sani eri e Homa Bay County jotendwa mwasero mano mi ticket mar chama Honorable Gladys Wanga gi jalopne Magwanga kane pok oriw gima gibedo wich achiel weche mane kalo Kairie ne gin weche maroteke kabisa but gi e kinde ni eri wasiro gi kendo giri yiere ure parachiel
kendo wach ma giwacho en agenda mar gero Homa Bay County. Emomiyo gin bende wakonyogi miyogi support system nikech wang'e ni opponents miyogi weche matek ahinya. Kendo mago duto ne wacho ni ka idonjo siasa onego bed ni donjo mana ka jaocho be osekonowa idonjo kata king'eyo gino ma idwaro. Isewacho ni pod ikitin gik mathoth ma igeno yudo e kinde mabiro. Nyakwara Moge Jwang' pachien mane kotenore kod twak man gokinyi ma kawuono ma penjo kanyo ne achiedh nade mage mabiro ga bang' ka ng'ato kata jatelo moro amora oserem yudo otieko kata e welo kata mano bende mar yiero. Wadhi nyaka Kajiado watudre koda jaduong' Andiwo Obondo ikonwa pachi kotenore kod weche giduto ma walose ka wadhi nyime kod twak kane wasechako kodi miwa mana ler e wi omenda ma koro isewacho ni omenda malach maromo milion 10 mano misebedo go kitiyogo e thuolo mag higni 3 mag kampen. E thuolo ni kende ka irango ikruok ne welo mar duond bura mar ODM kenyalo lose mana matin omenda maromo nade ma isetiyogo to bang' ka isetiyogo to tiko ma kamae ok iyude en lit mane machopo nikech in gi wuoth mawuok buore Nairobi kidhi dala nyaka Bondo ka bende iduogo itudri gi oganda jopiny jogo mano nego bed ni goni ombulu jogi te itiyo kod omenda mondo mi ichop irgi kendo isum paro ka gi kacha magi te ka bang'e osechopo kinde makoro otiko makamano ok mi ibede okang' mane kaeto bende in gi jogo makonyi e weche mag paro kata joocho jogo matimo ni therapy be in kodgi ka isedok dala ka jogo osegoyi e siasa imako wechego e yo machalo nade? Ero kamano ina tlefa aparo ni gima don meda ler kendo ni omenda mawuoye ni samoro ing'en estimating cost kata mana gi expenditure just ka ok yot ma samoro 10 million ma wacho ni en minimum ang'eno kado kanyo onyalo chopo 15 onyalo chopo 20 but minimum mang'eyo nodhi e yore ma kamago en mana but akidado na goero kamano mokwongo ni family nikech nitie na kagana nanu ang'e from my own resources asebedo ka ne ok nadonja e ng'wech kata na kom laro kom mabondo ni ginene no buokra na de en gima na setango kuom higni mathoth por na manyo pesa mos tata de kombele gi keno family de ojola maber kabisa friends bende duogo jola maber koro gima koro samoro chando jomoko mabende jaocho biro leronwa ni samoro nitie joma donjo e siasa ka ok nyalo ikre maber obuoka nodonjo e siasa kata nodhi laro kom koro chuno nyaka odhi okaw gowi kata odhi oketh gino moro maduong' kabisa ma at the end of the day nitie kuonde moko ma siasa ni teng'o ji idong' nono makata nyithindo kane dhi e sikul bende nyalo kalo sikul gima nyalo puonjo joma dwa donjo e siasa kata joma nie siasa ni odwaro planning maber odwaro ikruok mathoth odwaro tudruok ni family nyalo miyi support ibende nyalo kiikri ma ok chuni ni pod kochopo sama koro idwa donjo e siasa kata na deri achiel midogo kata na loki moro ma idre ma koro nyaka iusi ma nyithindo kata wuok e skul gima kana waji ka luoko penyi ma takle oka ikruok mathoth madwarore ni nyaka ibed gi teams mopogore opogore an anyalo wacho ni an gi teams mathoth mokwongo ne an gi network of friends ma friends gi ne gichalo samoro gichalo joma ng'adna rieko samoro bende gichalo joma nyalo bedo ka wacho wuok matek kabisa to ginyalo hoyi kata bende ginyalo yudo joma ipenjo wach maduong' ahinya ne ng'ato kanie lweny kata kanie yore mag ng'wech manie wantieni nyaka ibed gi jogo ipenjo wach anyalo soyo kamano mokwongo ni jaoda nochung' koda motegno kabisa masasa kata kane samoro ok ne en dala sasa ma wacho wuok takone simu family ne nochung' koda motegno kabisa sasa ma wacho wuok kata gima wapango mane walos nyaka komiti mar dala ma nyalo rito welo kendo nyalo piche ma mwadhigo oko waloso chuth mano time nyaka ibedgo nikech mane ma samoro nyalo break ga ji ni gik moko timi matek kabisa oko kiduogo ida e ot kata dala samoro ng'ani pimogo wachonge koro mano achiel kuom gik mananeno ni family nyaka bed motegno ot nuclear here ot kata ka koro in jaodi kata nyithindo nyaka chung kodi motegno inyalo penjogi wach kaeto osiepeni nyaka ibed gosiepeni moko ma few ma trusted ma nyalo miyi support then teams mopogore opogore ka ne an gi strategy team ne an gi teams ariyo mag strategy mokwongo ne ni Bondo mar ariyo ne ni diaspora mane waroso online samoro every night wa compare notes kamano kaeto ne wan gi campaign teams mopogore opogore wan gi campaign team e constituency wan gi campaign team e wards wan gi campaign team e sub locations
jogi te ne kaparo wuok to ngado rieko ka no wuok marach yido kata moro ke seringo iri sama ibe seringo iri kae ne wan koda gi special interest groups ne wan gi group mar jopuonj ne wan gi group mar jolony mopogore opogore ne wan gi group mar kijende ne wan gi group mar kimine kae maduong' ahinya ne wan gi group mar special mar jotend kanisa mane waduogo gi prayer warriors mane samoro gibende gi lemo mopogore opogore to bende samoro gitudi gi jopiny tu kanisa nigi to ka nitie weche bende tek ahinya koro dwaro mondo yudie kata mana spiritual guidance kata nwang'e kata mana paro mopogore opogore mowuok kuom jotelo mopogore opogore jo kanisa ni nyaka itudri ne an gi bende ne an kodgi mopogore ne an gi joma nie diaspora mosiepe na ma jo kanisa motegno kendo an gi osiepe mag jo kanisa motelo ne kanisa mopogore opogore bondo mane oloso komiti mopogore opogore koro aparo ni kidikruok no nyalo konyo nikech kata naneno kata koro gin gik moko dhi maber to gimedo jiwo ka gik moko dhi marach ineno ka in gi kuonde groups mopogore opogore minyalo gori kuomgi inyalo penjo wach inyalo ng'ado rieko gima hinyoga ji ahinya e wechewa mag siasa kata wechewa mag piem mopogore opogore ni kitime kendi ma ng'ama inyalo penjo wach kendo aparo the other group nawinjo ka be chung' wadwa wacho mabende important ni nigi another special group of advisors inyalo bedo jodongo inyalo bedo jomoko moluor kuonde puonj koro ne an kodgi mopogore opogore e bwo bondo kanyo sana ka inyalo wacho ni group moro e particular location kata mana division moro kata samoro kopo ni siasa gore clan samoro nitie influence mar clans in gi group moro mar jodong clan mopogore opogore ma kopo ni wach tek inyalo penjo gi wach koro pan mae ma samoro nyalo miyo konyowa recover piyo ni mokwongo ka in gi joma inyalo penjo wach in gi joma inyalo losogo in gi joma inyalo chiko iti then gima bende timre e siasa ka ni mondo ibed ng'ama inyalo kony nyaka ibed ng'ama chiko ite ma kata moro kosiepe nigi oloso kodi ichiko iti ka jolony miketo buti gi oloso kodi ichiko iti ka jo komiti ni miketo kata strategy team ni oloso kodi ichiko iti tibende titemo ng'ado negi ite kaka inene ma by the end of the day paro mowuok mopogore opogore iyiero the best manyalo tiyo emitiyogo gima chando weche siasa mang'eny ahinya ni samoro iseketo pachi kamoro makata ng'ata wajim nang'o to in maricha emedeko koro bang'e no samoro ka koro gik moko kotimore maber ahinya ibiro dok irgi mondo ipim na ma inyalo watimo kama to kodhi maber ka gin part of the process we discuss it together it is very easy ni kata koponi anitie problem kamoro haters nagu inyalo duogo chien wacha ube uneno kaka gicho timre koro unene nang'o mana paro ni gima duong' ahinya manyalo konyowa e ng'weje mag siasa katieko kotadwara wach kama Cleophas ni gima paro ni mondo koro wawach kaka koro keso mabondo anadwa ni nakwa ni mondo ka koro wanwang'o thuolo ka party osiamua nikech ang'en party biro amua ni ng'ama gimiyo tiket pod wan gi geno ni ginyalo chiwe ng'ama okwa ni kik miye en jogo manoketho manorocho ratiro mar yiero ng'ama gimiye wabiro ungo lwedo mondo kata kan magimiya abiro kwayo ni mondo joma napiem go unga lwedo ka gimiye ng'ama chielo mok no orocho ratiro mag yiero wabiro ungo lwedo mondo wa focus on kaka wanyalo golo jogonda 100,000 gi wiye oko kura ne Raila kochopo yiero mabiro kendo wang'i kaka party nyalo bedo motegno ka Raila bedo president gi wabunge motegno bedo president gi senate motegno waonge thuolo moro ni samoro ng'ato nyalo buoge idwa timo ne impeachment kwaseyiere. Erokamano ahinya jaduong' Andiwo Bondo. An waduogo iri wacho ni itieko kik itieka tieka sani an waduogo ka wasekawo yweyo masani weche miwacho gin weche mangima iwacho kanyo kata weche makawo hola mano ka warango ikruok ne yiero kata donjo e siasa onego bed ni ikori e yo makare bende kawo hola en gimoro ma ng'ato nyalo kawo mondo donje e siasa waonge kod jalony e weche mag uchumi to wantiere kod jaocho moseneno jogo mawito pesa e weche mag siasa wan gi jogo ma osetiyo gi omwom malach bende dikon ng'ato mondo okaw hola mondo donje e siasa wada donjo e twak makamano bang' yweyo mwakawo sani ka wakete pachwa bende ni Africities Romaga Africities pod dhi nyime e kaunti ma Kisumu medikete mana kanya Kuramogi Ajwang' SMS line marwa en 33000 ka Facebook acha wantiere achiel kachiel e wang' jowi mari mar Ramogi TV ka ma en chenro mar Mbako Romo waduogo bang' yweyo madundo ma wakawo sani.
en chiemo mopidh maonge gi chemical mang'eny mane gimidwaro sani mwaldendo gi dongere ni organic farming kaka mint gik moko kaka rosemary wandemo pidhogi mondo mi wakel gik man gi value anyalo wacho ni yo makende ni endalo manye korona orido piny ma chiemo nok nyal wuok e kuonde mopogore opogore kae manyo pidho gandawa ki mix gi seche mamor ogore matek machielo nyalo golo yuto Chenro mar chudo kokalo e yor simo ni kod arita maber mana kaka bengi kendo imenyo gi migepe mochung'ne omenda. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakiko gi makare yud thumbe mihero mapacho ka kama mzuka umepanda twende paka chini kod pinje maoko baby from my command like zombie e chenro mag tiedero ngoma uwake kimwaga pesa ndaleveza thum dagmor Ramogi Night etera diane dala magite mana e Ramogi TV waonge tabu gi ji iwacho ni Ramogi Night ka en mana ngolo kami bede no ng'ami mulo no gi make lweti no mana mos wacho ni usiku sako Kuri yuche ni losi nyingo Baby rwak na wenda ilosi nyingo wawuoyo matin to thum kalie Awenya dago nyantingi karo nade Mewenda se choro mona luongani Ng'inja the Entertainer ma en Ramogi Night chenro mabiro ni Tich Abich kochakore saa 4 motieno wachodo ni benga wachodo ni ohangla mit maratari Making and receiving payments has never been this easy. Introducing ViewPay Cashless. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia ViewPay Cashless till number or taking a boda. ViewPay Cashless itakusort. Tembelea ViewPay Cashless agent karibu nawe to withdraw. Dial *236# today to start using ViewPay Cashless. Nyakora Jwang ne wasingo ni en mana yweyo madundo ma wakao. Sani koro waduogo to wadhi mana nyime gi twak. Nitiere jafwambo marwa mane kaunti ma Kisumu mano Millicent Adhiambo. Millicent Adhiambo miyo waler gigo matimore aluora ma Kisumu. Mana kaka noyude chal mar fwambo kinyi ma kawuono. Jafwambo marwa mano Joyce Oduor miyo waler gigo matimore kaunti ma Kisumu. Koro wada tudre kode achiel kachiel. Millicent, Kisumu chiew nade? Nyalo bedo ni ne gwenge ma Kasembo. Nyaka sani ogai mar ODM kendo jachung' mar Azimio la Umoja kaachiel kod gavana. Bende gisechopo gavana mano Peter Anyang' Nyong'o ma Kisumu. Osechopo to weche chalo nade kotenore kod chenro mar yao udigo kata gero udi manengo gi oyueyo kata fuongruok mag nengo magudi manengo gi oyueyo affordable housing. Inyalo miyo wa chal mar wach kuke kaunti ma Kisumu. Erokamano nya Cleophas achiel kachiel kwa woke kar dak ma Kasembo kuma bende wayudo ni e thuolo moheo dweche auchiel oganda ne odar kaendi mondo chak chenro mar gedo udi ma bende nengo gi oyueyo ne jopiny udigo eko mag piny owacho ka bende odiochieng' ma kawuono chenro no endi dwa chaka yanga ka bende ogai mar Duond Buch ODM Raila Amolo Odinga bende madhi telo e sidho ayanga kar gero utego eko ka bende otene kod gavana ma kaunti ma Kisumu mano ngire Peter Anyang' Nyong'o kod jachung' e laro kom duond od bura ma Kisumu Central mano Dr. Joshua Ron ka bende an gi jopiny kaendi ma ang' na kaw pachgi kapoka kaw pachgi kaka inyalo neno kanyo giseyuoro mang'eny kendo gibiro kaendi mondo mi gine gi wang'i gichwoe wang'i kaka ogai ma Duond Buch ODM Raila Amolo Odinga dwaro sidho ayanga mondo mi gedo ma kaendi ochakre ayanga mondo jopiny onyal yudo ute ma ginyalo chulo e nengo moyueyo. Ang' na dhi achiel kachiel ir jopiny mondo gin be ginyiswa ni
to chenro ma idwa chak kaendi ni eri giwinjo nade bedo ni koro ni ogai maduon buch ODM bende mwada telo e sith mare kotenore kod limbe mane oyuoro e limbe maduong' ma bende dhi nyime Kisumu kaendi mong'ere kaka Afri Cities to bende e limbe neno endi nitie achiel ariyo adek ma bende otimo kaka koro chenro ma bende odwa timo e lak seche ni endi achiel kachiel jopiny okoromoga jwang' mondo mi wawinj pachgi ginyiswa ni to giwinjo nade odiochieng' ma kawuono machiegni ang' ni chak na gi nyingi mondo inyisa ni bedo ni ogai maduon buch ODM no yuoro e limbe mar Afri Cities lakini kata oyuoro e limbe no endi wayudo ni nitiere chenro achiel ariyo adek kata dongruoge achiel ariyo adek ma bende odwa ni otele kendo osidha yanga obed achiel kuom jogo maneno ni chenro ma kamago otim kare. Inyalo wacho ang'o? Ang' ni chak na gi nyingi. Basi an giluongo ni Caleb Mondi Owiti, an ajadak ma Kisumu kae. Amora ahinya godiochieng' ma kawuono nikech ka koro chopo odiochieng' ma kawuono babu biro mondo mi osidh ka ayanga mondo mi gedo dhi nyime kae. Mokwongo kane uneno kane imuko kundi ne wachande kendo chunywa go dikidiki momi imukowa ni buo waywak wacho ni ikethonwa gik moko but gima nwaduk wayudo ni gimoro ber gimoro ka for example ka buro kodi karami timinjo mati lakini kose biro timinjo maber ko sano walo ka dongruok babu kelonwa ka kalore gi Afro City mabe nitie kala ka babu biro mondo yaw ka yanga ka uno mondo dongruok ma Kisumu odhi nyime ka achiel gi Fursa Nyang' Nyong'o. Ero kamana ahinya machiegni in be ang' ni miya pachi kotenore kod bedo ni ogai maduon buch ODM Raila Odinga ma bende dwa telo e sidha yanga kar gedo ute moyweyo ma jopiny koro nyalo biro chulo e nengo mani piny. Inyalo wacho ang'o to iwinjo nade kotenore gi muk ma bende notimore kaendi to sani koro chenro ni idwa chak mondo mi otime e yo manyangafu? Okay, iluongo Dickson Ochieng, ajadak ma Kisumu County. Adwoko erokamano governor na plus the 5th president mabiro. Adwoko erokamano makende dweche aboro mokalo wane ma jicho mukwa kae. To nyicha waywak ma wachin to governor timar kodwa nade. To so far so good. Waneno matunda ne. Wadwoko erokamano development mabiro Kisumu County ka. Kiri waneno dongruok mathoth ahinya. E lwet governor wa plus the 5th mabiro. Koro an manyiso mang'eny onge maendeleo ne mwadwaro tan kaka japiny akwayo kaka ng'ano muka ot koromo ka to miyo kata utachiel adage. Erokamano. Erokamano ahinya machiegni ang' nakawo pich japiny machielo ang' ni golo gudi chak na mana gi nyingi mondo sani ni winjo nade ka japiny gedo ni dachaka yanga kata bedo ni ng'okruok nobedo ma ji nogol kaendi ma odargi mondo mi onyal gerne jopiny ute manengo gi ni piny. Ichako gi nyingi mondo sani into pachi chalo nade ewi wach machalo kamae? An iluonga ni Robinson Onyango na jadak ma Kasembo ka tamor gi gima Nyong'o timo ni gima nya kwayo kende pacha ni koger utegi gibede bei moro ma wanya duoge kiko bede bei moro ma mala ahinya mano kende. Erokamano ahinya neno ka nyidendi bende ni kaendi machiegni no wane ngeni nyidendi wane mwaloso ga uti to ngeni the moment ma inyalo dari neno ka adhi chako nade seche go yudo ka seche moko in kata gi nyithindo koro inyalo miya pachi ni bende imor gi chenro ni kida chake ayanga to diher gombo ni to kuduogo bei moketnu obed machalo nade machiegni chak na gi. Erokamano iluonga ni Masia Nyango an jadak ma Kisumu kae. An gedo mar Makasembo ni omora mang'eny nikech koro wadhi bedo gi ude ma affordable ma kata weg ute modago nyalo chulo. An amor gi gima Nyong'o otimo ei Makasembo kae. Erokamano. Erokamano ahinya mana mapiyo piyo. Mana mapiyo piyo. Okay, machiegni miwa pachi kaka nyadendi bende ma bende ing'eni wan wamon wane mwarito ga ute to kiwinjo ni nyalo ger ute ma bende jowa kata wan wawegi wanyalo chule yo mayot. Iwinjo nade to bedo bende ni jakom mar duond buch ODM kata Azimio la Umoja ema dwa tele nyasi ni kendo yawe ayanga. Iwinjo nade? Adwoko erokamano. An iluonga ni Masilonzi ajadak ma Kisumu kae. Wan gi mor mang'eny mogundho nikech maendeleo mabiro Kisumu kaendi wamor godo ahinya. Omiyo chenro ma Nyong'o kelo kani Nyong'o tano tena nikech omiyo koro Kisumu bedo city Islora city. Koro wamor mang'eny kendo amor mang'eny. Mana nyabo kawo ng'at achiel mogik mondo miyo miwa pache kasto watika nikech saa bede mayo wawang'wa. Erokamano. Niluonga ni Kennedy Otieno nadak Makasembo kae to najam gi nera ma Nyong'o kendo nok ne mor adiere mano mukowa. Koro kaka neno kae ji opong' kae ni dwa chak ger Makasembo agone erokamano koso jowetena. Aso gima kendo mar ariyo sani adhi ot mar siling 1,500 okete kata onda ubed 2,000 mwanyalo. Aso katel tetete ma Kisumu kik bede ibro chaki mawa kendo.
Erokamano ng'at achiel mogik mapiyo piyo. An gi nyinga iluonga ni Hudson Young. Iluonga ni Hudson Young Gaura. An jadak ma Kisumu kae. To wamor gi gima Nyong'o osetimoni. Nyocha wan gi bor, kendo mane jo bor ne litwa kabisa kimuko kamoro amora kuonde matek. To sani koro bor no se koro winjo manyamonge nikech koro ichako gedi. Ma Kisumu ler, mane momiyo Kisumu kae kar gavana waonge yiero nikech gavana watiyo maler ma kamoro kiwuotho sani lam bechwe nyaka kaka Kakamega. Afro City nitiere sani welo ni kae opong'o piny kamoro amora otende sani opong'. Sani nyaka wagiri wa uso bei maber jogi wayudo kimang beyo. Omiyo the fifth kabiro ma gi Nyong'o be osebedo ka. Waonge gimoro kelo sani wadong' chiemo to wayieng' lam wanyono wuoche mondo wanyonyiewo sani. Erokamano. Okay, kwa majina naitwa John Tuoto, ni kwa mkazi wa Kisumu. Mimi ningependa kushukuru Gavana Nyong'o na project anafanya hii. Ningeomba hizi nyumba akishajenga tafadhali ziwe bei ya affordable, vile anasema ni affordable. 2,500, 3,000 kani mingi. Na ningerudia kusema mwenzangu amesema cartels ndo anatuumiza hapa town. Nyumba kama zitakuwa zalipwa kwa county, zilipwe kwa county direct. Tuache mambo ya kupita na cartels wanakuja kutunyanyasa. Tupewe nyumba kwa bei affordable. Na kitu kingine ningependa kuomba Nyong'o, isikuwe ni estate peke yake inajengwa. Jenge zote zilibomolewa. Kwa sababu hao wakazi wenye walikuwa naishi hapo walikuwa stranded mahali pengine, wengine walirudi nyumbani. Sasa jenge nyumba ziko affordable, watu wakaa waishi na tutafurahia. Na wale wenye wanapinga Nyong'o, ambia Bumbo Clan bana, waache mchezo. Thank you. Mana kamano erokamano ahinya kakiwinjo ka jopiny bende osegolo ywagi kendo gimor ahinya kod chenro ma kawuono idwa chaka yanga kaendi ma idhi tele kod ogai maduond buch ODM Raila Amolo Odinga kotene kod gavana ma kaunti nieri Manongire Peter Anyang' Nyong'o, kuma bende gidwa sidho gedo ni ayanga. To jopiny omor to kwayo magingo. Giwacho ni gedo ni endi otemo chwale kuonde duto mane omuki mondo mi oganda duto onyal dak kuonde machal ka gichulo ute bei moyweyo makate kainya to bed maoko kadho siling 3,000. Ka kamano Cleophas to an kuomi mondi dhi nyime kod twakwa mawan gode studio mabende wakelo ne jokanyanam kata onagi mabende winjo wa elak sechegi. Ka kamano to an kuomi e studio kanyo mondi dhi nyime. Millicent, kapoka weidhi nikech aneno kida wuok kinyalo mana miyowa wach kanyo ni jo Kisumu dwaro mana ute mag siling 1,500 1,000 kodhi ahinya to 3,000. Be isenyo maling'ling ni udigo ka otieki nikech nyaka sano wang'eyo gwenge manomuki mago gwenge ma Makasembo, Lumumba kanyo, Anderson mantiere gwenge ma Kisumu kanyo. Maling'ling wacho ni utego ibosi kata jogo mabodak kanyo gibo chulo omenda machalo nade. Jo Kisumu wacho ni 1,200 500 kodhi ahinya to jamano migi mana 3,000. Erokamano ahinya Cleophas, ing'eyo ga ni ot kigero ok nyal go bei kapok ot orumo. Koro maling'ling pok owuoka ma pok oyang ni ute giendi ibro gogi bei maromo nade nikech ot ing'e ni kigere to nitiere materials mitiyo godo ka ong'o rumo tang'eyo ni tend county ma Kisumu bro pimo ni ne gitiyo gi pesa di e gero ute gi eki. To bende ywak jopiny gibro ng'eyo ni jopiny no ywak ni gidwaro ni ute gi waket omenda maromo nade dwe ka dwe. Ka kamano to magi gik mabende watemo luwo machiegni mondo wayangnu ni to maling'ling mabro wuok ni utegi ibro gogi pesa di kata kobro gik 3,000 kaka gidwaro no kata kobro gik 1,500 kata 2,000 kata 2,500 to magi wabo luwo machiegni do chieng' makawuono kendo ang' wabed gi twak achiel kachiel kod gavana mondo mi wadadhoge wang'eni to utegi kobiro ger magirumo obro keto ne jopiny bei manafu mar romo nade kaka neno osewacho ni gidhongere dendo ni affordable housing. Wabro ng'eyo mago kendo wabo tudore achiel kachiel mondo mi wakelnu maling'ling giendi mondo jopiny ong'e ni to ute midwa ger Makasembo kae gieki ibro gogi bei machalo kama mabende ka girumo to koro gibro biro gichako dak ka ging'e ni an adhi dak Makasembo tachulo bei machalo kako to bed 1,000 1,500 2,000 kata 3,000. Ka kamano to erokamano. Ano ahinya Millicent Adhiambo kuom report makamano. Ang'o duogo iri kendi miyo watwak makamano gi gavana ma Kisumu to nyaka sani ywak ma jo Kisumu osewinji kendo mana kaka ng'imiwa weche manyien mag migago kagi kacha oimore kawuono e buch jopiny kachiel kod mana ng'ich welo ang' wamigi nonro kata weche makamago mang' wasechoko. Erokamano ahinya wadhi nyime kod twaka studio marom ma Nairobi ka nyaka sani nyaka Ramogi Jwang ka Kisumu kanyo nitiere ute Makasembo kanyo dhi ting'o ute maromo 1,300
ka irango bende nitiere ute ma onego bed ni gere gwenge Manderson madhi bedo 1,700. Magi duto gin ute ma oingo 3,000 madhi bedo ni igero gi, to gin ute ma nyasani, iwacho ni gin modern kendo gin affordable, gin e nengo makare ma kata in mine romo gi TV okinyi ma kawuono onyango masani in gi thuolo mar yude ka dipo ni osetieke. Chenro ma kamago ibiro mana yudo. Wadhi nyime kod twak e studio ma kawuono makoro en mana chiedh nade bang' rem yiero kata welo. Ne wawe kumoro mane wanyacho ne wawe mana kumoro mane malo ka ne ntiere wechego mag kawo hola. Kawo hola e bengi mondo idonj go e siasa donjo mana ka iseikori. Ka iwuok kanyo in gi hola mondo gichul, iserem, thuolo nego bed ni en mane ma ji kawo. In kaka jal mosebede e siasa cha kodi Ngoti mondo aduog ir jahocho konwa ni oganda nego bed ni kawo gigi e yo machalo nade. Iseneno siasa milion 3 katin manitiyogo e kampen mari mondo ibed MCA mar Wangchieng Ward. Nyaka sani nyalo kono ng'ato mondo kawo milion 3 odonje e siasa. Erokamano kabisa. Apani ng'ama riek ma Nyasaye tiyo godo ok nyal dhi kawo hola ni mondo otim godo siasa. Mano ok ditimre kata dichiel, nikech kikawo hola to adiera makende ni ok in gi adiera e chunyi ni be ibiro bedo jal moyombo kanyo ero. An kuom milion 3 ni magi omenda manaloso kinde manatiyo gwenge mag Southern Sudan, kaka naduogo pacho ka iri to naloso committees matindo tindo mano konya loso pesa nieri makoro kata kani watiyo kode yor konyo oganda kata yori mag campaign ne en pesa mane okwanyo ayuaga ahinya ni olal, nikech be thothgi okonyo oganda wa makaluo kabisa. En mani be ajiwo jowa kik ng'ato tem ni kawo loan ni donjo godo e siasa. Mano pesa manyalo hinyre mang'eny ahinya. Nyamadho pi. Nyalo modho pi owadwa. E weche gi te jaocho Lois irango gi kaka gintiere to en wach omenda gi ikruok e weche gi duto mag siasa kachiel kod mago mag hola kawo loans gi e bengi kata e SACCOs ma gintiere. Cleophas adwoko erokamano nikech bende tinde nitiere oteku moketi ma ka ng'ato kawo hola to nyaka noni ahinya kendo timre maber, nikech chon taparo ni ne gima kamano nyalo timre. Pan jo bengi tindo ride matin kata jo sako gi jatimo upelelezi, koro mano konyo. To asebedo gi jogo mathoro donje siasa gi pesa mar retirement. Mago aseneno kendo asebedo kodgi, kendo moko osebedo ni koro idhi timo negi hocho ka gin e osiptal. Moko koro inwango ka kata familia koro chako bedo kod tungni. Ang'o motere e osiptal? Nikech koro stress. Orem. Waluongo ni matres. Orem, pesa bende odhi chumbu. Seche moko bende oyudo to koro ing'e ni pesa madonjo koro nitiere kaka ok romne gima nomiye, nikech ing'e ni pesa mar retirement ji mang'eny yude bumba. To ayo dhi to lute kama ing'e ni oridre gi siasa, ing'e ni oridre ma oridre rida chal gimi ola nikech itimo mato komiti ni kato ji romo kato ji wuotho ka to moko bende tinda neno kipango ne gi laini. Koro en gima tek ahinya, odwaro ikruok. Aparo ni mano to ojuse wacho mang'eny odwaro ikruok. To kama an ng'e ahinya e wach tiyo kod pesa ni ji mang'eny, nikech nitiere jo mang'eny ma kosebire e hocho tinwango ka seche moko mama mabiro, kech ng'enyne yudo ka joma chwe mang'eny e siasa. Tadwoko erokamano nikech kine ka mama donjo e pap mar siasa to ahinya itene gi wuon pargi ahinya kendo kokoyiene ng'enyne mane kaka wachalo kokoyiene to tek mondo ng'ama mama odonji. Tinwango ka ng'ama dichuo to kose wacho to seche moko kata ka mama okoyie to onyalo dhi adhiya nikech bende koro en e wuon wach. Koro aseyudo Cleophas, aparo ni e kinde malach mokadho for the last 10 years inwango ka koro wuon paru okawo ng'ama chielo ema koro giwuotho go to inwango ka mikai ni enodong koro obedo e dala mos. To ka gini okoyudore to wan joma mine ka wachomi gi wach maber
to wachno donjo machopni kuku donge na wacho ma kade gi winji donge na wacho akoro to ke iduogo ka koro to ibiro chama ng'oni ko inwango ka gik makamago koro nyalo timore emomiyo kaka wawacho tapani joge wacho te ni tudruok nikech gini dwaro omenda makore lach mondo mi tim kata posters mondo tim gik moko en omenda makore lach koro ber ka ng'ato oikre maber chon kendo ong'eyo ni pesa ni kata kowuok to nitie moro mabet nyalo donjo nikech aseneno ka ji odonje tuo to gigi moro ma aseneno ahinya en ni koro iyudo ka ng'ama notiyo gomenda makore lachne obedo ng'ama koro onwang'a jali ma hapa na pale inwang'o nogore piny kata ka noriembo to accident do bedo mang'eny nikech koro ing'eni pesa king'iyo kaka koro yawuoyi gi kwaneni to ayo kiyudo gimidwaro no tin joma ko ige kata familia kata ng'ama gwini mano kata diger go gorofa ting'eni adieri chutho to kibedo fidiko di gito dagero kata digeta kumoro koro moga jwa wantiere kod Lois Okelo e studio kae kaachiel kod Wycliffe Ngoti ma bende en jasiasa kendo komachielo e yor simu wantiere kod jasiasa machielo ma bende nochung' kalaro kom mar od bura ma Bondo mano jaduong' Andiwo Obondo. Inyalo mana miyowa pachi kaluwore koda wach ma wantiere go sani kendo waseloso in bende ne iliekonwage mana kane wakawo yweyo kaeto ka watieko twak kwa kuomi ka intiere Kajiado miyowa mana chal mar wach in kaka jal mosebede siasa dikon ng'ato mondo okaw hola odonjgo e siasa koso tim gima chunye ohero wacho ni dhano to jakwad chunye kendo ong'eyo gima chunye dwaro miwa mano kaeto ikonwa ni bang' ka isewuok e siasa midok dala jodala kawi e yo machalo nade bende yudo thuolo mar bedo ganyuola ni wacho ni isebede papa ahinya koro kiduoge ot ere kaka iriuri koda joodi mano moting'o nyithindi kaachiel kod jaodi ere kaka pek bedo ga kanyo ka ichomo kanyo to pachi bedo gi paro mathoth kotenore koda weche makamagi Pero como ne apara ne dimada wacho kia pase wacho ni kaka na wacho mokwongo ni sasa doro chenro malach sasa doro ipok mkende okonego bed ni en gini donje tipo kobuogi kani buoka ni ng'ato biro wacho ni gwani ne romo buogi do lakom ni romo ni pinu en bueno ise ikri maber bro na kaka wacho menda gi bro pango to menda yudo nade an gi mara moro manyalo tiyogo usiepe na mage madanga loso gondo meda ng'ano madanga wuogo mondo temna magi macha to family biro bedo gi rol mane kata nyalo timo ang'o e wachni kisebedo gi chenro ilano to nyiso ni kamoro ok gibedo gi gombo mar dhi kawo hola nego ga ji mana kaka jahocho wacho ni hola ne maso miyo ng'eny jomino ka koro donjo e depression nikech gin ne holo pesa e bank kata holo pesa kuom osiepni kata holo pesa e sako to ok inyal bedo gi kwe bang' yiero yiera ni kod yomo nikech en condition mar hola to ok wach nabro chulo mana ka yomo en kod yombo kod oyombi kod weche okethre kaka mago mabondo okethre maonge ng'ama oyier pod nyaka ichul mana hola ibono kata moro pesa ma in go te tiyogo nigo kwano ni poko ni donjo to koro inyalo chako chule gi pesa ma koro inyalo yudo mar osara kata mowuok e tijino koro mano onge koro an anyalo wacho ni inyalo kapo in gi giri moro minyalo ketho nikech investment siasa to nyaka ng'ato investie cost nitie mok inyalo ignore kata kwawe mna weche mag pango laini mag gonyagi to nitie logistical cost ma heavy kibed gi geche maringo kibed gi teams ni support makonyi ng'wech nyaka ibed gi materials mag IEC kaka mawacho mag campaign koro cost to lach ibo nongo ni koponi ikawo ne hola kata iketo giri moro ber mondo iket giri moro manyalo konyi timo gini kata iyud ni ikeno kata ilos go osiepeni kata ilos gi familia apani kawe mano ipenja penjo machielo Cleophas gima notimre kaka Sebo wacho ni en kaka ni en gejgi awinjo ka jamocho wacho wach mano kanyo makende ni kamoro koponi idonje gini gi tuon idonje ng'wech ma inyawacha wacha nade to kigo mbaka gi family kigo mbaka go osiepeni an gima nokonya ni nachako wacho wach ni chon na gima nachako wacho chon nosiepena
chako wacho chon ne family manitie joma ne oyie chon no, nitie joma ne pod kikodogi. But we lost almost not almost 90% or more percent mag josiepe na culture the family no yie. Mana keto family pin the nuclear family matin mara the larger family makoro madana. Achaka lunga nyuolana the wider clan mara. And also kodigi kada yaka lungu siepe na mama bono ngima so ma dad but ama ready ko pin. Ane wa winjine maber. Kaya tu makoro timbe maber sama koro itimbele gi ngwech e na bol wing maonge gima buogogi. Oknaka koro marwa ni gik moko kethre ng'ato everybody was involved gi ng'eyo. Makoro gine ma giduogo ni mos, gine makoro gine ni wajina kama otimre kama, koro watim kama. Adwa mondo agoyo kamano kabisa losiepe na kata team sama pogore mar chung koda motegno ni duto kendo mar at least jiwa magina mtaro ng'ato rieko. Kik tim kama, kik kun, kik wuogi e pati. In koro mano kidwango joma loso kodi ka gima kamano timre ni omedo jiwi kendo medo mijingo kabisa. To kopo ni ng'ama ka owuok e lweny milan kata wachilani to kata mana samoro mana kaka jaocho wacho kidok e ot ibani mna wach osiepe ni kiromo go to bani mna wach moko ne bane jachung' wadwa wach ine wakweri ni hedhori ni weni romo to onge to kinwang'o ka sijiwi to bende gik mama timre be gineno inwang'o ka samoro bende ok inyal bedo gi paro mang'eny manyalo miyi bed gi kihondko kata tuoche mag paro. Koro gima duong' ahinya kan madwana ajiw ni en engagement. Osiepeni, family, to gi teams. Engaging them gimitimo, gibedo part of the process, imiyo gi roles mopogore ma gik moko teka timre, gibende gineno gik mowuok, to gibende gibedo part and parcel of gik matimre e pap kanyo. Erokamano. Erokamano ahinya jaduong'a Andy Wobondo kuom yudo thuolo matwa kodwa e Ramogi TV okinyi ma kawuono e chenro ni mar mbaka oromo. Wabedo thuolo machielo bende kido thuolo ichopo e studio achiel kachiel mondo wago mbaka weche gi mag Bondo. En ang'o matimore Bondo? Nyaka sani pok oyudo jachung' gi otikono mar ODM. Wabedo thuolo ka wapango chenro machalo kamano. Oriti masani sani waduogo e studio ka mondo mi warangi gigo ma osebedo katimore. Wach mangima mwacho ni anyuola nigi ting' e gigi duto e ng'wech mar laro kombe gi mag siasa. Wycliffe, isewuok e pap kanyo, idok dala. Ere kaka gikawi? Mano kodok korka nyithindo ma isebedo ka ok ine e thuolo malach. Jaodi ma samoro ka idonjo gotieno, iwuok gokinyi kidhi e pap, iwuok iduogo gotieno. Jogi ok ibedo kodgi machiegni. Kinde gi duto, be ka thuolo mar bedo kodgi, koso pod in gi paro mamoko kaka ipango 2027 ka ji duogo? Family ana to waloso thuolo maber ahinya mwabudhogo ma en odiochieng' ma Jumapil. Bang' lemo to wabedo kanyakla gi minoda to moloyo wuoda makayo. En wuoyi mariek ahinya to anya wacho ni okawo kita. En bende ochalo jasiasa. Inwang' ka pod othin to sani owacho weche man bende awacho. Kowinjo clips monene Facebook to kata koro ng'ato to nyiso ng'ato ing'e ni baba en mheshimiwa. Koro en gi rieko maber kabisa nikech wabedo kode machiegni kabisa. Kata minoda be wan kode kinde mang'eny. To kata kadok dala jonyuol ga wan godo pod gintie wabudho to wawacho weche. To kata the entire committee mane watago programs giki gin joma osekawo hatua mambele mar bedo jojep kendo mar miyo abedo gi ngufu kata mijing'o mar dhi nyime nikech giwacho ni kinde pod nitie mang'eny ahinya. Onge jal minyalo winjo ka kiro wach marach kata dichiel nikech ineno kokalo kuom yorno ero kaka giwacho ni waore uru no ero. Duond od bura mar ODM kokalo kuom jakom party Homa Bay Mheshimiwa Gladys Wanga nosepuodha mondo abed jakeno mar Wang Ching Ward matiende ni wada tiyo kacha matek ahinya. Ok gijwang'owa pod giketowa machiegni ni biuru un jowa mondo wakonyre uru tich. Kamano e gigo te ija siasa wuodi be koro ka online mar siasa watieko mana to gokinyi ma kawuono wacha chiel dier ni wuodi odonje siasa ko bedo maduong'.
adaher kabisa mondo bed ja siasa ok dakwere mana kama nyakoro mongijwa mano Wycliffe Ngoti wada winjo pat jaocho mogi kotendo kod weche gi duto e twako kiny makawuono. Aparo ni Cleophas kwayo na mogik kabisa kendo en kwayo ma awacho gi chunya te nikech na bedo japuonj kuom igni mang'eny ka rawere taneno jomopogore ka idonjo e wach ma siasa ta kwayo ni mondo nyithindi me odi moloyo nyithindo mapok oromo higni 20 machien mondo onwang'ie yo ma inwang'o thuolo miwuoyo go kodgi kendo inyisogi nikech weche bare ahinya kendo seche moko ng'ato nyalo wacho gima dieri ten gima nokalo ineno nikech siasa en siasa koro nyithindo gi nyaka bed kodgi ma wachnegi ma nwang'ie ng'at moro ma awanjo ni advisor kata ng'at ma bedo kodgi aput moro e kinde ka kinde mondo owachnegi kaka siasa chal to moloyo ahinya parents gi ka gin kodgi kaka Wycliffe wachono iduogo tiwachonegi inyiso gi gima siasa en gi gima nyalo timore kech nyithindo yot ne kiwacho ne gima biro timre gi gima nyalo timre to koro kotimre to koni baba no wachona kata nosipimna kata jahocho no wachona to mogik mang'eyo ni ja siasa nyaka bedi gi retreat jong'eye ni nitie seche moko ma ilorori kendi wuon ma inwang'e thuolo ma wi yweye ma eyo mar kik moko kaka exercise nyaka ja siasa tim mago nyalo konyo duoko chien kendo duoko chien paro nikech dhano nyaka tim exercise kata tim orak moro mane yode kanyo to maduong' moloyo ni pach dhano nochwe ni otudre gi ng'ama oluongo ni Nyasacha ka ok inwang'o gima kamano to biro bedo matek ahinya mondo pachi oritre. Mana kamana gudero kamana inya jahocho Lois Okelo kod thuolo matoko do kiny makawuono kachiel kodina Wycliffe Ngoti ma ne jalar komara MCA ward ma wang' chieng' mantiere Homa Bay County ero kamano kod thuolo matoko do kiny makawuono kachiel kod jogo duto mano keto chenro ne obede yo makare wagoyo nu ero kamano ote ne or kendo waboka mana machuok mondo wasomgi mosna Mheshimiwa Ngoti wacho kanyo ni twak makawuono ne ber moloyo achiedh nade ng'eny ahinya bang' temo chung to irem nikech itiyo kod omenda mathoth kigeno ni idhi ka otelo jopiny bende ok wadwa ng'eyo ni irem gin gimedo mana goyo sime ka gidwaro kony to achiedh nade nyalo kawo muda mondo we ng'ato nikech kuom adier en ng'ama dhiga kod chuny wacho ni ochung kogeno ni odhi bedo namba 2 onge ng'ama chako ga chung kong'eno dhi bedo namba 2 en ga mana mar loch ng'ama chielo bende okono wanyinge kanyo jotendwa mane odong' owe kuondore ni gin gi chuny lit kaluwore kod kaka jo ODM no tayo yiero gi owacho ni mano Victor Agida kawuok Ndhiwa Kabuoch Omoya aneno mbako romo mano Brenda Dek ero kamana inya kuom kete kae giwote uduto Engineer Lazaro Kanyambok ni oro ote mabor kanyo wasome kendo welo owinje wakaw thuolo magonero kamano jogo duto moketo cheno bedo makare mano moting'o jowete wa Sharon Ong'aw kod Joyce Oduor director duto mano bedo kanyo kendo no chwalo weche gi duto sound engineer mano medosa mag rango gigi jogo picha eruru kamana inya Ben Ernest Lindsay ero kamano inya oriti masani Nyasaye oritu nyinga Cleophas Oluoch waromo kinyi makinya chenro mar rupiny med neno Ramogi TV.